Mbele nikech koro be sabe chalo ka gima mayowa wang'wa. Ang'o ma koro nyaka timre sani e twak machakore wuok tich Monday? Ang'o ma koro nyaka timre? Un kaka koro jo ODM kata jo Azimio, udhi timo nang'o? Nitiere otas moro mudhi chak uchiwo kendo ni wan magi e dwarowa. To seche mutimo mano to NADCO report pod nitiere chike moko aboro mapok ochuo e kogno. Udhi kelo chike, udhi kelo dwachu manyien koso un udhi dhi winjo ni ji wacho nang'o? Ing'e ni gige siasa solution gi be en mana siasa. To ok wanyal kata ka ni en dialogue, ok wanyal dhi e dialogue ka nitie gik ma nyithindo gi owacho ma kaka Kenyans nyaka watim. Mokwongo ginyiso Bwana Ruto ni nyaka oriemb jogene moko moseyud gi kuo e sirkal, CSS. Koro CSS gi ok, it does not need dialogue mondo oriembgi nikech en ema onyalo riembogi. Nyaka o clean government. Gichak giwacho ni nyaka ondik jo JSS, jopuonj mapok ondikgi te. To kendo nyaka ondik dakteche mane nie internship ka. Koro nitie gik ma nyithindo gi owacho ma jo Kenya bende dwaro. To kendo prices mag commodity ka manyocha idwa med ka nyaka kik medgi. Omiyo gigi e wan bende kaka jo ODM kendo kaka an mbunge an nagono nikech financial bill no naneno ni dhi no jopiny to magi emokelo shida ma wan go sani. Omiyo koro Ruto bende kodwa ni ji mondo owinjre mondo Kenya ka kik wabed a failed state. This is a democratic state. Nyaka en bende o make step mogol jogi mokone nyithindo gi ni an gik mudwaro asetimo ma, asetimo ma, asetimo ma, ang'o modong' mapok atimo. Koro from there ji nyalo wuoyo ni a ng'ani e wadwaro ma to osetimo ma, e wadwaro ma to osetimo ma. Ing'e ni wan wapogore gi Gen Z. Ing'e ni wan koro wan jomoyier nikech wa represent interest mag jomoyier. To Gen Z slogan gi edi ni Ruto must go. Ma ka ok ogo to gimoro amora no onge. Lakini wan kaka koro jomoyier waneno ni demands moketgi mondo wadhi mbele kaka jo Kenya nyaka wa adhere to these demands. Okay. Obuya, ang'o ma koro nyaka timre?